categories mopogore opogore. Nitie ng'ol moko ma ji ok ong'eyo. Kaka ng'at ma nigi ndulme en ng'ama ji ok ong'eyo ni en ng'ama odak kod ng'ol. Nikech ok onere seche duto. Nikech ok onere. But bende ng'ol owinjo ji ong'e maler ni to ng'ol en ang'o. Ng'ol en gima dak gi ng'ol mokwongo en gima nyaka ikuong iyie kit ngimani ni entie. Dak gi ng'ol chalo gi dak gi kute mag ayaki. Nyaka iyie ni ng'olno en e kit ngimani. And ok obi bedo no onge. En gima nitie. Ibiro dak kode. Koro ing'iyo mana kaka idak kode. Kiseyie mano to koro iwuok kendo kiwinjo kuonde ma jogo modak kod ng'ol itimo negi nonro. Tidhi, kisedhi titimo ni nonro kaka ng'amo ng'ol, kaeto tok timo ni nonro idhi ipuodhe. Ipuodhe kod dakteche. Kaka sub county hospital for example an aja Homa Bay. Homa Bay itime chieng' tich adek. Chieng' tich adek no nitiere dakteche adek ma nyaka sign. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni itime nono kose pon no nitiere chudo ma ng'ato nyaka chule. Osiptande wagi opogore opogore kaluwore gi boards mag osiptende. Homa Bay itime gi $300. Koro kidhi to ibiro chulo $300. Itimo ni